nyako winji kaka sani wach tiang donge soni no mi kambe mag tiang yes no mi private investors yes ana support mano nango ere ka jaluo ma japur wang ne meu ko tiro tiang soni mar serikal to dweche adek dweche ang'wen poko chule jatich tieko dweche ariyo dweche adek poko chule ere ka kodhi meu to kwa kao soni sugar ni twamiyo ng'ato in one condition ni lokosi ni ok gere mall bok gere landi bok lok tedi gima chielo obedo puoth jotiang to ng'ani uso tiange ng'ani wapuro tiang titere kambi to jomachielo se chuli to ng'amotero tiang ni puonjo nyithinde onyalo yawo duka ne godhiambo ogone dende mos odhi hotel moro cham chips chamo ng'ama madho kok madho to ng'ama be dwa bilo gik makech dende ol be bilo kanyo wuon bao yudo pesa wuon soda yudo pesa kamano tich kamano pesa circulate area mane ma igero go piny piny ok nyager ni bede stadium Kasarani kore gero piny nitiere factors ma gero economy en kelo pesa mane onge ikelo kamoro to luorore koro ji yude yes that's how wadwaro devolution to work ma gik moro winjore gi William Ruto wadwaro ni japiny koter pesa county ma Migori county ma Siaya county ma Homa Bay county ma Kisumu pesa tiyo waneno value mar pesa mutiyo yes waneno ECD maber waneno hospital moro health center dispensary moger maber barabara moro mane onge mopo pi itero ne jopiny then gik moko timore stadium moko mathindo ma ji gwe mpira ikelo gik miluongo ni polytechnic gi bedo improve ma ng'ato kowuoke to en ng'ama nyalo dhi chako tije owuon ok ni ji te manyo tich office bang'e gik modwaro notimore wadwaro ni parties obed strengthen party gin vehicles ma mimanyo go power ineno mago gik mane ji owinjore to wadwaro ni ngima mar piny odog piny ma ok ni cost mar gima dhi malo doge kamano magi gik makoro nyaka losi to wadwaro ni